Hii unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Timabe, kumbona tene nyithindo, gombona ni monda tene ruoth Yesu, ndalo duto te mangimana. Wasiwa neno ramurana yawa, ruoth imiya teko yae Nyasacha sira, kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro. Kumbona timabe, kumbona tene nyithindo, gombona ni monda tene ruoth Yesu, ndalo duto te mangimana. Wasiwa neno ramurana yawa, ruoth imiya teko yae Nyasacha sira, kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro. Paro sigan Samson ratego mara umayawa onge ngano manyalo piem kode yae Samson wod manowa ratego neno nyako yawa mano kaka Delila ber mano kaka Delila lombo wanga chinto Samson notimataro manyasai Paulo benda winjo yuak yawa gomboneni mondo timabe nyithindo gomboneni mondo tine ruoth Yesu ndalo duto te mangimane. Bende waparo sigan Samson ratego mara umayawa onge ngano manyalo piem kode yae Samson wod manowa ratego neno yako yawa mano kaka Delila ber mano kaka Delila lombo wanga chinto Samson notimataro manyasai Paulo benda winjo yuak yawa gomboneni mondo timabe nyithindo gomboneni mondo tine ruoth Yesu ndalo duto te mangimane. Gombona timabe gombona tine nyithindo gomboneni mondo tine ruoth Yesu ndalo duto te mangimana. Wasiwa neno ramurana yawa, ruoth imiya teko yae Nyasacha sira, kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro. Gombona timabe yawa, gombona tene nyithindo, gombona ni monda tine ruoth Yesu ndalo duto te mangimana. Wasiwa neno ramurana yawa, ruoth imiya teko yae Nyasacha sira, kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro. Nyasacha mana kaka beta biro kawa mana kaka an sira
duto donga keto eleti Igo mana kaki dwaro nyasacha sira Kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro Nyasacha mana kaka be tabiro kawamana kaka Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro Gombona duto donga keto elweti Tigo mana kaki dwaro nyasacha Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro Mai gombona ye Gombona da simba baba mai gombona Jena nyethindo gombona ni monda tine ruth Yesu Ndalo duto te mangimana Wasigwa neno baba Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro gombona baba be mabewa gombona tena nyethindo gombona ni monda tine ruth Yesu Ndalo duto te mangimana wasigwa neno baba wasigwa neno ya nyasacha Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro gombona tima bewa gombona tena nyithindo gombona ni monda tine ruth Yesu Ndalo duto te mangimana wasigwa neno baba ya nyasacha Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro gombona tima bewa gombona tena nyithindo gombona ni monda tine ruth Yesu Ndalo duto te mangimana wasigwa neno baba ya nyasacha Sira kende chunga motegno monda tim kaka dwachi dwaro Erokamano kuom kete wang' jowi ma Ramogi TV ma en chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima kod an Lauren Achieng'. Sabato malerni arwaki mondi sudane machiegni mondo wayud gweth mawuok e polo malo. Jahera mar Injili ngima, sabato malerni wadhi bet gi nono lesson mar juma ma osekadho ni kendo Elda Opere Nyaroya kod Elda David Odote dhi kelonwa nono lesson mar jumani. Sabato malerni wadhi bet gi children's sermon kata lulu mag Yesu. Gi dho ngere wawacho ni Jewels of Christ. Pastor Elvis kod Teacher Beryl dhiko bet kodwa to gidhi nyisowa children's sermon ma okinyi makawuono ni. Sabato malerni kendo wadhi bet gi sermon makawuono ni idhi kelnwa kod Elder Gordon Okumu. Dwe mar ang'wen ni jahera mar Injili ngima wadhi bet gi dwe mar joma dichuo suduru machiegni mondo wawinjane wach Nyasaye e chenro mar Injili ngima. Kod an Lauren Achieng'. Okidwa dhi mabor sud machiegni inyaoronwa ote e 23600 kata inyadhi e mbui Ramogi TV kacha kindiko mana Facebook Ramogi TV idhi yudowa. Jahera mar Injili ngima wadwa dhi e lesson manasani kikidhi mabor sud machiegni mondo wadhi wanonane lesson mar juma ma otimoreni. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki sitaogopa, nitamwimbia. Nina furaha moyoni mwangu ninapomwimbia Bwana wangu, hata kama ni shida na dhiki sitaogopa, nitamwimbia. Kabla sijalala mauti heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti heri nimwimbie Bwana wangu, hata nikilala kaburini nilale nikimngojea Bwana.
tunaogopa huruma zake. Kila siku tunatenda dhambi, lakini yeye anatulinda. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu. Hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu. Hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Antokapo kanine boliel, heri ni mondo atine Yesu. Makadiponi anidoka uono, anindi mana karito jawa. Antokapo kanine boliel, heri ni mondo atine Yesu. Makadiponi anidoka uono, anindi mana karito jawa. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu. Hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu. Hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Kabla sijalala mauti, heri nimwimbie Bwana wangu. Hata nikilala kaburini, nilale nikimngojea Bwana. Erokamano kuom kete wang' jowi mar Ramogi TV, jahera mar Injili ngima. Arwaki kendo sabato malerni mond wanon lesson mar wigni. Kendo wadwa chako quarter manyien. Sabato malerni wachako quarter manyien, kendo an gi jopuonj ma ang'eni ung'egi, to jok moko be kiagi. Kukidhi mabor nikech wadwa bed kawapuonjore lesson manotimore wigni. Nyinga en Lorin Aching. Arwaki kendo ka in gi lesson mari, inyadhi yomo lesson mondi bi mondu wagwane mbaka gik manotimore wigni lesson ma kawuono ni. Jahera mar Injili ngima, arwaki kendo nikech kwata manorumo cha ne wawuoye wach mawacho ni riwo polo kod piny. Kwata manyien ma chakore sani wacho ni growing in a relationship with God. Ang'eni jopuonj mantie koda ka dwa leronwa mathoth, kendo gibro lokonwa gi dhowa ma wang'eyo ma wawinjo maber. Okidwa dhi mabor nikech kawuono lesson ni watimo lesson e kanisa mar Starehe SDA Church. Wagone erokamano Pastor Mutuku kuom yienwa mondo wabika mondo wago mbaka. Kawachako gi welo mantie studio ka. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Amor kodu ahinya nikech anto ang'eu ang'eu nikech usetimo kodwa Injili ngima igni mathoth. Tang'eni nitie jahera mar Injili ngima mantie dala kacha to kia ni un jok mage. Unyama na nyisogi ni in ng'a. Elda kachako kodi. Erokamano amoso jawinjo kamanade ma intiere. Nyinga iluongo ni Jayalo David Odote. David Odote Kaguria gin Nyakach Kajimbo modak e piny Kabuoch. Kendo kanisa na madala iluongo ni Maro SDA Church e bwo Koguta North District. Erokamano. E bwo Victoria Field. Erokamano. Nairobi ka talemo Kariobangi East kata dok machielo iluongo ni Gitadhuru. Gitadhuru. Ing'eni Gitadhuru ni ng'ato ka penjo nyaparo ni Gitadhuru ni niga kikanye. Ing'eni ng'ato no penja. En ma Kariobangi. Kariobangi. Kama kawuono geri ka hospital mar Margaret Kenyatta. Erokamano. Kanisa nitie. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Elda David Odote. Wamor kodi ahinya kuom biro mondo wagoane mbaka ne kwata mangima. Kwota ma wadwa nono lesson mar Nyasaye omiyo wa sabato malerni. Kawadhi iri Elda Opere Nyaroya. Aning'e nang'eyi to nitie jok mantie dala kacha. Makiai inya nyiso gi nyingi. Erokamano amoso uduto nying Ruoth Yesu ma watiyone ni okweuru. Okwe. Erokamano an Opere Nyaroya, an wuod Wagasi, Gwasi God Bura.
kanisa na madala ni God Gweth kata Mount of Blessing SDA Church e God Bura District. Lakini Nairobi ka anja kwath New Life 5th Ngong Avenue. 5th Ngong Avenue. Yes. Mane kama ayudora. English speaking. Yes. Koro mane kama ayudora kao kamano migawni Nyasaye yore wakanyakla machiegni uru. Ero kamano janeno na kod jahera mar Injili Ngima isewinjo jopuonj ma ango e stare ka Injili Ngima mondo wanon ane lesson ma week ma osekadho ni. Ka wachako inyamana chako kodwa gi lemo Elder David Odote. Wale wagoni erokamano jaduong' kuom ng'wono maber mitimonwa. Yie okinyi maber ikelowa e Ramogi TV mondo mi wanyal puonjore lesson. Miwa roho mari mondo telnwa wechegi. Kendo jowinjo wa manade kama gintiere jawargi bende migi roho mar winjo. Chak kodwa nyaka watieki e nying Yesu mowaro. Amen. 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 Jahera mar Injili Ngima sapato maler ni inya oronwa ote e 2-3-6-000 mondi ngiswa ne ponono ni somo lesson angoma ni iwalk go e wigni. Kawachako gi Elder David Elder Opere. Inya mana tudo wa gi lesson ma week manokadho cha gi lesson ma wachako kwota manyien. Erokamano nyamino Lorin ne jawinjo e dweche adek mokadho ne thuon wach mane wasumi ne wacho niya riwo polo gi piny Kristo e jo Filipi gi jo Kolosai. Kendo kane wasomo buk mar jo Filipi wasomo buge ariyogo, kane watieko buk mar jo Filipi ne waneno thor wach maduong' mane Paulo temo wacho kano otieke kowacho niya jo Filipi adek kar 20 wacho niya message of hope ni want to pole thurwa kendo warito jawar Ruoth Yesu Kristo mabiro akuro. En nolok ringrewa mar dhierni obed machal kod ringre man gi duong' kotiyo gi tekone monyalo keto gik moko duto e bwo lochne owuon. Ne watieko buk mar jo Filipi with the message of hope ni pole thurwa kata wan ka to Kristo bende biro duogo. Kan wadonje buk mar jo Kolosai thor weche madongo mane Paulo wuoyi ne en mar kaka bedo achiel kaka en bede kaka en gi wuoro geni achiel. Kato chako okelo weche moko madongo kaka wanyalo dak gi Kristo, dak ei Kristo, dak ng'ato gi ng'ato, kendo waneno kaka dako gi dichuo e ot kata jotich gi weg tich gi wasumbini na waneno mago duto relationship gina 7. Kaito nwatieko buk mar jo Kolosai thon wach maduong' mane wacho niya chung e dwach Nyasaye e yore duto. Chung e dwach Nyasaye e yore duto. Matin niya Paulo ne tieko bugno kowacho niya gima koro duong' ok en pogruok ni ng'ato ija Yahudi ok ija Yahudi, dichuo e dhako, ija maranda, ija wakele. Ne en gima duong' niya koro wachung' e dwach Nyasaye e yore duto. Kendo ne thor wach maduong' mane ni kanyo ne en wach mane iketo ne ogendini e tieng' makoro wantiere ka Kristo chiegni duogo. Ne en message mar ne kanisa ma Laodikia ma bende tudowa gi thuon wach makoro wadonje e kwota mwachako ni. Lesson mwadi wuoyo koro e kwota makoro wadhi donje sani ni makoro wacho ni growing in a relationship with God. Matiende niya dongo e tudruok gi Nyasaye. Dongo e tudruok gi Nyasaye. Mano thuon wach makoro wadwa puonjore e dweche adek gi. Ne watieko kwota mokadho gi thuon wach mane agete mano mi kanisa mar Laodikia. Mano matiende niya no mi agete ne tieng' modak e kinde ma wantiere ma Kristo chiegni duogeni. Mi poro gi kanisa mar Laodikia kuom kanisa 7 manie fweny adek kachacha 2 1 2 3. Erokamano. Koro sani koro thuon wach modhi wuoyo kuom dongo e tudruok gi Nyasaye. Dongo e tudruok. Ing'eyo kachiwo introductory part of it. Kwa wuoyo dongo e tudruok
waduto wang'eyo wen gosiepe mang'eny mokadho mopogore opogore. Tintiere osiepe moko ma tudruok e kindwa kodgi tany. It is just peripheral. En nama tany okotut malich. Tidwaro gima wadwa ng'iyo ni ere kaka tudruok e kindwa kod Nyasaye chalo. Ben koso den mana tudruok ma tany makata ka yamo moro kudho toselwar. Lakini gombo en ni mondo tudruok e kindwa kod Nyasaye obed tudruok mwadonge mamedo gurore motegno, ok mana matany to matut ma ok nyal yiengini. Mane thuon wach mwadwa ng'iyo e yo matut e kwotani. Erokamano ahinya Elder Opere Nyaroya, ikele maber ahinya kendo itude maber lesson manokadho cha. Ka wachako lesson manyien kwotani, ka dhi iri wadhi e chak tich Elder Odote, ka wadhi e yweyo inyiswa mana chak tich, wadwa we thuon macho mane mawacho ni our condition, okang' mawantiere. Koro okang' mawantiere jawinjo wanyalo penjore ni to wan gani. Kanisa Nyasaye e okang' ma kanisa nitiere. Johana kanie chula mar Patimo to ndiko ne kanisni abiriyo. Yani ng'ato nyalo penjo ni kanisni abiriyo gi samoro gipogore. Kanisni abiriyo gi kaka biro thuolo ka thuolo kanisa ne bedo gi nyinge. Thuolo en mana kanisa achiel to nyinge lokore. Koro wan gi kanisa mokwongo miluongo ni Efeso. Kanisa mar ariyo iluongo ni Smurna. Kanisa mar adek iluongo ni Pergamo. Kanisa mar ang'wen iluongo ni Thuatira. Kanisa mar abich iluongo ni Sardi. Kanisa mar auchiel iluongo ni Philadelphia. Koro kanisa mogik e thuolo wani nyinge iluongo ni Laodikia. Koro iwang'ini to okang' ma Laodikia nitie chal nade. Kanisni kaka kanisni nitiere kaka kitene bet. Erokamano. Kaka Nyasaye koro wacho kaka kanisa mar Laodikia chalo. Mano e buk mar Fweny sura 3 wesa 14. Adwa nasome nyaka 17 wacho niya: Ndikni malaika mar kanyakla mar jokristo man Laodikia niya, jal miluongo ni Amin, ma en janeno migeno kendo mar adier, kendo ma chwech duto mag Nyasaye noa kuome wacho kama: ang'eyo timbeni duto, ang'eyo ni ok ing'ich bende ok iliet, to daber kibedo maliet kata mang'ich. Wesa 16. To kaka koro indhem to ok iliet kata ok ing'ich, abiro ng'ogi oko. Wesa 17. Iwacho ni in jamoko man gi mwandu mathoth, kendo onge gima ichando, to ikia ni in ng'at machandore moloyo. In ng'at modhier chuth ma jachan, kendo in muofu bende in duk. Nitiere okang' ma kanisa nitiere sani Lorin. King'iyo Nyasaye kang'iyo kanisa ne e ndalo ma piny rumoeni, to yudo ka kanisa ok liet bende ok ong'ich, ondhem lukewarm. To Nyasaye wacho ni ng'ama ndhem ing'ogo oko. Ngeni kwang'iyo wachni matiende ni e thuolo ma wantiere ni kanisa luongore, wawacho ni wayie kuom Nyasaye. Ka wan e kanisa to wan jokristo kamili. To koko wan e disco to koro wan e piny kamili. Koro mai wacho ni condition mar kanisa ondhem. Erokamano. Elder Odote wacho ni condition mar kanisa ma wantie sani ni ondhem. Jongere wacho ni lukewarm. Yes. It's not cold, it's not hot. Exactly. Ujok ma ndhem. Wadwa ka uyweyo sani tinya medo oronwa ote e 2-3-6-0 mondi nyiswa ni lesson ma watimo mar jumani ang'o ma ibe inyanyiso wako so inya puonjowa sama pod wan gi Elder David Odote kod Elder Opere Nyaroya. Kikidhi mabor kete mana Ramogi TV ka Injili ngima. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka.
your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Jumani erogo mar nyithindo. Respect your parents, respect your teachers, respect everyone, respect yourself. Good manners make it a person, they say. One gi different types of stitch. One gi single stitch crochet, one gi double, one gi half double, one gi treble stitch. Koro ka wono da tiyo gi full double stitch. Rogo mar nyithindo bai, Ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ngeso tarik 11 dwe mar 4 higani, riwruok mar Kenya Medical Association ka omakore gi Dr. Joseph Aluoch, Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth manono maonge chudo kata free medical camp. Chenro no biro timore e sikul mar Sawagongo High School, Gem ei County Masiaya, kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Yud thuolo mar neno lakteche majolony e tuoche mag lak, wang', tuoche mamako nyithindo, screening mag kansa, pimo tuo sukari kod pressure e kin mamoko mathoth. Yud chenro gi nono maonge chudo moramora. Kemilome ni neji duto kendo kel jogi mihero. The Free Siaya Medical Camp ka okelni kod Kenya Medical Association gi Dr. Joseph Aluoch to sir kod Ramogi TV kod Ramogi FM kelo ni thieth machiegni kodi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Ngeso ka Ngeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Maulana, skiza changu kilio. E Pasaka ni watimo nyasi mar chier Yesu Kristo. Wakelo ni wende kwaya ka giwer gi duol mamit. Our hearts always hunger for. Kod jower mamoko muhero ka gipako Nyasaye kuom locho. Nochakre kuyo nyaka e mor, liel nyaka e duong'. Ne ochier, watimo nyasi mar Pasaka kokalo kuom thum. Ramogi TV kwayo ni Pasaka mochwere. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima, arwaki sabato malerni kawanono lesson mar juma. Angi Elder David Odote kod Elder Opere Nyaroya makelonwa lesson mar jumani. Erokamano kapok no adhi e yweyo kendo jahera mar Injili ngima sabato malerni inya medo oronwa ote e 23600 mondi nyiswa ne pachi e lesson mawatimoni kitieko chak-tich. Yes, kanisa ma Laodikia wacho ni en gi mwandu kendo mewo. Kendo wacho ni orwakore ndinanga. Kendo wacho ni wang'i neno. To Nyasaye kang'iyo kanisa Laodikia to yudo kodhier. Koro ing'adonwa rieko ni mondo wang'iew dhahabu. Dhahabu en yie kod hera. Kaeto Nyasaye chako ng'adonwa rieko mondo wang'iew nanga. Ma en tim makare mirite chike 10 mag Nyasaye.
kaito point mar adek mondo wang'iew yath mondo wawirgo wang'wa ma en roho mar Nyasaye mondo konywa ng'eyo tiend Mungu. Erokamano ahinya, wachieko chak tich mana kamano ka wadhi tich ariyo. Erokamano, agombo ni mondo aketie context e thuno ka wang'iyo wach ma reality check. Matiende niya nonro madieri. Matiende ni iluongo mondo we carry out reality check. One team nonro madieri. Yes. Ka iwacho ni kanisa ni condition ne kaka jaduong' Odote osewache ni ondhem. Mokwongo wami the historical aspect. Dala miluongo ni Laodikia nobedo kama biashara ne nitie. To pi manitiyo go dalano ni golo some kilometers away. To no wuok e spring moro koliet. Mana kaka ne pi wuok kaka kidhi Baringo Bogoria pi wuok maliet ya. To nolos ne channel. Mol go kochope dalani. Liet ne otimruok nade. Odok piny koro ondhem okoliet. Te dala miluongo ni Laodikia ni. Jogi bende nomeu nikech ang'o? Kanyo ni nitiere School of Medicine mani lose nyaka yadh wang'. Negi loso nyaka yadh wang'. To kanyo ni nitiere textile industry mani lose ulen mabecho, lewni mayom mabecho mane ji dethorego gi gik mag dethruok bende ni nitiere ang'owa e dalani. Koro kong'i condition gi to giwacho ni ang'owa gin gi romo, gimeo, gin gi School of Medicine, gin yadh wang' bende gin go. To kong Nyasaye ong'iyo gi condition gi kaka jaduong' Odoto ne wacho. Tiyudo ka dieri gin kod lewni to spiritually to gin duk. Giwacho ni gineno to spiritually gin muofni. Kore momiyo ing'ado negi rieko. Koro ka Nyasaye osetimo negi gimiluongo ni diagnosis. Osetim negi, osepim gi ma oyud ni gin gi tuo mane ma unu muofni. To bende unang'o unu duge. Koro chan bende uwacho ni uremoko ni un gi goldi. To goldi ma un goi en mwaluongo in engineering en alloy. Matiende en alloy nang'o? Ok en piwa gold. Yani uchalo ng'ama ok nigi piwa gold mana kaka moko miuso ne ji Kenya ema kon jiga. Matiende en mana kata metal machalo kaka iron to bedo gold plated to kare iye ok en piwa. Matiende ni uwacho ni umeo to kare gold miwacho ni mind represent religion. To kare un gi religion ma is adulterated. You do not have pure religion. Kore mami ikono ginia rebuke, repent and reward. Matinia isiemo wingu ko isiemo tiri konwania repent lokre uru tibro yudo mech makare. Koro matinia osetimwa diagnosis. Right with Nyasaye koro ng'ado nwa ng'owa rieko. Rieko mikono ni konia emomiyo ni some fanyika jaduong' Odoto kendi some yude eloko maratili umetie kabisa. Owacho ni adeka. Owacho ni koro adwa ng'adun matini koro osetimno diagnosis the spiritual condition of the church today. Church po wuoyo kwa wuok kuom Advent kende, kwa wuok kuom jokopere kende kata joroho. But this is the spiritual condition of the world before Christ comes. Kapok Yesu duogo. Koro ikwania uwacho ni romoko to kuromoko. Uwacho ni ung'eyo ujo Kristo. Ung'eyo yes to onge transformation in your life. Kech osetimno diagnosis ng'iwa moyud ni wandhem. Mana kaka kit pi manine dala mar Laodikia. Mae kaka spiritual condition weche makichuny jogi kanisa etiengni bende ok ni gikia ng'eyo knowledge gin go to onge transformation engimagi. Kore momi imiyowa siem tichaki ng'adonwa rieko tichaki imiyowa singo. Mikonwa ni aripende momi injo kowacha fwenya dek e wesne 15 wachne ang'eyo timbeni. Ang'eyo ni in ok ing'ich kata okiliet. Yaye daber kibedo mang'ich kata maliet. Omiyo nikech indhem kendo ok ing'ich kata ok iliet abiro ng'ogi oko. Iwinjo kosemiwa siem ni abiro ng'ogi ang'owa oko. Iwacho niya iwacho niya aramoko aseyudo mwandu kendo onge gimoro amora machando. To ikia ni in ng'at machandore moloyo. In ng'at modhier chuth. In jachan. In muofu kendo in duk. Iwinjo weche adek.
in jachan iwacho ni in jachan in muofu kendo in duk to ang'adonu rieko. Koro kanye ming'adonwa rieko, spiritual advice meikono wachania mondo ing'iew kuom dhahabu mopuodh gi mach mondo inwang' mwandu kod lewni marachere mondo irwakrigo igeng' wich kuot mar dugi kik onere kod yadh wang' iwirgo wang'i mondo inen. Mano gima ne Odote wacho cha. Koro ing'adonwa rieko, umiwa weche adek: rebuke, repent and reward. Koro ikonwa niya, ko kilokri ng'iew yadh wang' mondo inen, ng'iew nanga mondo irwakrigo, man tim makare mane jaduong' Odote wacho cha, mondo waluw chik Ruoth Nyasaye mondo miyo kae to kwatimo mano to wabiro yudo konyruok. To kwatimo mano ema koro kwana abiro ng'ogi ang'owa oko. Matini jakristo ok wanyal dag life of compromise, life of duplicity. Ni koni wantie kata jowend chane were mokiki Yesu dagi mitimo wakda mokiki matini ka Kristo Ruoth to waluw Kristo, to ka Baal Ruoth to waluw Baal, to deber waluw Kristo. Erokamano. En gima ber ma oloyo ka waluwo Kristo tir. Erokamano ahinya ka wadhi e tich adek. Erokamano migaoni wuoyo kuom everlasting love, hera mochwere. Kane wang'iyo buk mar Chakruok sura 2 wesne 7 wacho ni Nyasaye nochweyo dhano gi lo kaeto kudho ne much ngima. Kaeto kendo ka wachak wasomo Chakruok no sura 3 wes 8 nyaka 10, dhano timo richo, dhano lal, Nyasaye biro manyo dhano, hera no ema dhire. Ka wachak wabiro e buk mar Chakruok sura 5 wes 24 wacho ni Enok nowuotho kod Nyasaye, matieni mano hera Nyasaye biro kod joge. Ka wachak wabiro e buk mar Chakruok sura 6 wes 13 Nyasaye koro luongo Noah mondo los yie mondo res job kuno yie kuom Nyasaye nikech idwa keth piny gi pi. Then ka wachak wabiro e buk mar Chakruok sura 12 wes 1 nyaka 4 Nyasaye luongo Ibrahim mondo wuog kuom jogi joricho. Hera mar Nyasaye ochwere. Kendo ka wachak wabiro e buk mar Wuok sura 34 wesne 29 imiyowa Musa kadwa golo nyithind jo-Israel e piny Misri koterogi e Kanaan. Koro hera mar Nyasaye nyaka kawuono ni Nyasaye pod oherowa, kata obedo ni wan e Laodikia wan joma ndembe. To 3 wes 20 mar Fweny wacho ni achung' e dhoot aduong'o, ng'ata mowinjo dwonda moyawona abiro donjo mondo achiem kode kendo en bende chiem koda. Koro kata debe ni wan e okang' marach malich machal nade, hera mar Nyasaye pod nitie. Jahera mar Injili ngima sabato maler ni inyisowa maber ni hera mar Nyasaye pod nitie. Ka wadhi ewe tich adi Elda Opere? Tich ang'wen. Erokamano. Owacho ni abide, matini sikie, abide. E buk mar Johana Injili, ma Johana Injili, mano ondike gi Johana 15 ma wes ma bende mit ahinya, kama Yesu opore wacho. Koro wacho jawinjo kik wil gi thuon wach mwapuonjre ma wacho niya growing in a relationship with God, dongo e tudruok kod Nyasaye. To kawuono thoro wach ma kawuono to wacho niya reality check, matin nonro madieri matin niya we are taking stock of our spiritual condition. To wayudo ka wandhem to kose tim stock mo wayudo ni wandhem ting'adonwa rieko, kaeto wayudo ni kata obedo ni oseng'adnwa rieko tichako imiyowa maling'ling' mit bilie ni hera mar Kristo to pod osiko. Kaeto chako konwa ni kuom mano sikuru e iya, abide in me. Johana 15 kiyome gi achiel ok nasome te, owacho niya an e misabibu madier kendo wuora e japur, bedena duto ma ok nyag olemo ogolo oko, kendo bede duto ma nyago olemo oloso mondo med nyak. Un koro uler nikech wach ma awachonu. Sikuru e iya kaka an asiko e iu. Kaka bad yath ok nyal nyago olemo kende ka ok osiko e mizabibu, e kaka un bende ok unyal gimoro ka ok usiko e iya. Abide, matini sikuru e iya.
matin mondo mi relationship marwa tudruok marwa donga e Kristo med siko med bedo motegno nyaka wasiki ang'owa ei Kristo matin onge ko kwasiko to wach moro dote wacho kanyo ni anie dot aduongo ng'amo yao iwinjo kanyo matin mondo mi wasiki nyaka wayaw dot. We have spiritual responsibility to open the door nikech onyalo bedo dot ere tiende ko bedo dot duongo donge kiero ni dolori ongeti kokolo to bende onge gima ang' notim nyaka wayaw dot. Erokamano ahinya iwacho maler ni abide in Christ. Yes. Sikuru ei Kristo. Sa be ringo yawa jo Kristo. Sa ringo ka wanono lesson mawigni. Wadhi mana ka watieko nikech sa be ose ng'adowa okinyi sabato malerni. Ka watieko kodi Elder David Odote. Ka watieko. Inyanyiso wa nade. Wantie odiochieng' mogik. Odiochieng' mogik. Wayudo ni Yesu wacho ni en yath wuongi e japur wan bede koro watudre gi yien eka wabiro yudo roho mar Nyasaye kik wiwa wil ni gik mamiyo wang'e Nyasaye tudruogwa gi Nyasaye en muma e muma ka nondik gi roho to roho ne manyaka wabedgo roho no oyowa roho no puonjowa matut kuom Yesu roho no puonjowa tiend richo roho no puonjowa adiera duto ok nus. Tiende ni wan kanisa ma Laodikia ni en wan. Yes, kanisa wan. Wan ema wan kanisa ma Laodikia. Nikech sa rumo Elder Opere adwa mi ing'eni kiwuoyo to ma iwacho wach mogik. Mogik alidha matieko ga lunga. Koro iwinjo ko wacho ni kitieko kama ne wasomo ni wacho ni to ng'at molocho anamiye bet koda e kom duong'na kaka an bende nalocho kendo abet kod wuora e kom duong'ne. Ng'at man gi it mondo winj gima roho wacho ni kanisa. Ng'at man gi it mondo winji mateni kwatamore winjo enie dhoot oduongo wan gi freedom wanyalo yawo bende wanyalo tamore. Owacho ng'at man gi richo timruok nade owinji kwa tamre bende ok wanyal dayo to de ber wadew gima owacho mondo wabed kode wawinjie mit ma kaka en bende en gang'owa gi wuoro kwatimo ma to relationship marwa kata dongruok e kindwa kod Kristo biro bedo motegno ok matany ng'at man gi it mondo winji. Erokamano ahinya itieke maber ahinya katieko kodi Elder David Odote wachni mogik. Wachna mogik wanon ndiko muma ema dhi miyowa teko mar bedo motegno kuom Nyasaye ngi Nyasachwa ni pok wanene wanene mana i muma kod chuech mane wachna mogik. Erokamano ahinya inya ng'isowa kendo nyingi nitie ng'at ma oyudowa ka ne wasechako inya ng'iso gi nyingi gi namba masimu tiende ka ginya dwaro ni mondo gitudri kodi mondo inyis gi mathoth e injili ma wasetimo kawuono ni. Erokamano iluonga ni Jayalo David Odote kendo kigombo tudori koda tinyalo goyo 072 2 5 0 4 3 0722 50 43 46. Erokamano ahinya Elder Opere Nyaroya ka watieko kodi ang'imiwa namba kasto itieknwa gi lemo. Erokamano jawinjo erokamano an Opere Nyaroya nasewacho ni aja Gwasi kata aja Wagasi. Gwasi en place jomoda kelo ni Jowagasi. Kora aja Wagasi to kanisa mar God Gweth kinde ni an New Life Nairobi ka kanisa mar New Life 5th Ngong Avenue the home of Flying Marines. Ka kamano nyalo yuda number 0724 555 205 0724 555 205 0 abiriyo ariyo ang'wen abich nyadidek ariyo 0 abich. Ka kamano Nyasaye med gwedhwa walor kod alam. Nyasach polo gi piny wuon ngima kendo wuon loch erokamano kifwenyo no weche maling'ling magurowa kendo gerowa e wuoth. Ise miyo yangonwa ni wandhim kendo ok waliet kendo bende ok wang'ich to de ber wabed maliet. Nyasachwa gi tekrewa wegi onge gima dwanyal omiyo yie mak badwa kendo miyo wajiwre mondo mi wachiedh kodi gadieri mondo wan bende wabed kodi achiel mana kaka in ben kod wuoro. Duong' kod loch gi teko
odognie polo malo nyithindi man gi del malit kod weche ma chiedh nade koni gi kocha ng'wono mari mondo bed margi duong' odogni kende polo malo nikech wakwayo kwageno kwadwoko erokamano nying Ruoth Yesu Kristo ma jawar. Amen. Amen. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima. Sabato malerni agoni erokamano nikech Nyasaye omiyo wakinde mondo warom sabato ni mondo wanona ne lesson manotimore wigni. Kikidhi mabor kendo inyamedo oronwa ote e 23600 kata inyalo dhi e Facebook tinya yudo wa ka Ramogi TV mondi nyiswa ne pachi kata inya oronwa ote mondi nyiswa ne ang'oma ni somo e lesson sabato malerni. Kikidhi mabor nikech pod wantie e Injili ngima kawuono kendo wayudore Starehe SDA Church. Polo jogo duto manene osande ginne ringe ka gimanyo kar pondo to kar pondo ok nobedi e chieng'no ginne ringe ka gimanyo kar pondo to kar pondo ok nobedi e chieng'no piny duto biro nene kobiro gidong' ne boche polo jogo duto manene osande ginne ringe ka gimanyo kar pondo to kar pondo ok nobedi e chieng'no ginne ringe ka gimanyo kar pondo to kar pondo ok nobedi e chieng'no Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak no to biro duogo mondo omwa wadhi wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak no to biro duogo mondo omwa wadhi wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo ranyisi mane jonabi okoro tinde waneno ka gitimore maginyiso wane piny ni orumo wagoro ne piny oriti chuth machiegni wanadonje dala wagoro ne piny oriti chuth machiegni wanadonje dala ranyisi mane jonabi okoro tinde waneno ka gitimore maginyiso wane piny ni orumo wagoro ne piny oriti chuth machiegni wanadonje dala wagoro ne piny oriti chuth machiegni wanadonje dala Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak obiro duogo mondo omwa wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak bang'e to biro duogo mondo omwa wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak no to biro duogo mondo omwa wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo Ruodha Yesu nosesingonwa obiro dhi losonwa kadak bang'e koselosonwa kadak no to biro duogo mondo omwa wadagie dalano mosiko kuma chandruok ok nobedi e kendo Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big
big wins. Kwa majina naitwa Talia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza, usikufe moyo. Jumani Erogo mar nyithindo. Respect your parents. Respect your teachers. Respect everyone. Respect yourself. Good manners make it a person, they say. One gi different types of stitch. One gi single stitch crochet, one gi double, one gi half double, one gi treble stitch. Koro ka wono da tiyoge full double stitch. Rogo mar nyithindo bai, Geso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyithindo, arwako u e chenro mar Injili ngima. Ochopo sama wadwa winjo samon mar nyithindo, lulu mag Yesu. Gi dho ngere wawacho ni Jewels of Christ. Biuru machiegni nikech wadwa puonjore mathoth wach Nyasaye. Biuru machiegni nyithindo, biuru sani, biuru. Children, yes. Oh, children, teacher, where do you hide the word of God? The word of God, the word of God. I take the word of God and hide it in my heart. Everywhere I go, I memorize, I hide it in my heart. Oh, teacher, yes. Oh, teacher, children, I take the word of God and hide it in my heart. And so I played by the grace of God, I will stand on the word of God alone, I will stand, so help me God. And so I played by the grace of God, I will stand on the word of God alone, I will stand, so help me God. Oh, children, yes. Oh, children, teacher, what do you know of the word of God? The word of God is Jesus Christ, who died for you and me to set a sinner free. Every day I read, every day I pray, I practice it, I live for Jesus Christ. Oh, teacher, yes. Oh, teacher, children, I live the word of God and take people to Christ. And so I
the grace of God I'll stand. Stand on the word of God alone I'll stand. So help me God. And so I prayed by the grace of God I'll stand. Stand on the word of God alone I'll stand. So help me God. And so I prayed by the grace of God I'll stand. Stand on the word of God alone I'll stand. So help me God. Yesu hero nyithindo kaka wan. Yesu hero nyithindo kaka wan. Nyithindo kaka wan. Yesu hero wa. Yesu hero nyithindo kaka wan. Nyithindo matindo gi madongo warwako e chenro makawuono. Wamor mar nenou. Odiochieng' makawuono ibikelnu story kata sigana kowuok kuom jatich Nyasaye Pastor Elvis. Koro kapok wachako wabiro yudo alam. To story makawuono wuok e buk mar Chakruok 6 kod buk mar Mathayo 17. Wabiro lemo. Jehova Ruoth Nyasaye, wagoyo ni erokamano kuom sabato mari maler misemiyowa. Wagoyo ni erokamano kuom nyithindo misekelo e kanisa kawuono e odiochieng' ma kawuono Jehova, ka gidwa winjo sigana kod yalo margi Jehova. Wakwayi ni madimigi winjo makare, kendo jatich ni be madiyie mondo imi roho mari maler e nying Ruoth Kristo wajawar. Amen. Yesu hero nyithindo kaka un. Yesu hero nyithindo kaka un. Nyithindo kaka un. Yesu hero. Yesu hero nyithindo kaka un. Kawuono wayudo story kata ngero e buk mar Chakruok 6. Kachakore kanyo muma nyisowa niya ji wasom kane ji ochako medore e piny kendo nyuolo nyiri. Yawuot Nyasaye noneno ni nyidhano beyo, omiyo ng'ato ka ng'ato nokendo nyako mohero kuomgi. Eka Ruoth Nyasaye nowacho niya, mucha machiwo ngima ok nodag e chuny dhano nyaka chieng', nikech dhano en mana ringruok matow. Chakre tinende ni onge ng'ama nodag moloyo higni 120. Nyasaye nyisowa ni nogolo muya mar dhano mar Nyasaye kuom dhano, kowacho niya mucha ok nosik kuom dhano nyaka chieng', nikech e ndalo mag Noa kawasomo muma mar Luka kata Mathayo, wasom Luka wacho niya, Luka 17 wes 23 kadhi piny nyaka 28. Owacho niya, kaka notimore e ndalo Noa e kaka notimre e ndalo mag Wuod Dhano. Ji duto ne siko chiemo achiema kendo metho, chuo ne kendo nyiri ne bende ne dhi tedo, nyaka nochopo chieng' mane Noa odonjo yie mi pi oimo piny motieko ji pep. Wadwa wuoyo kuom Noa kawuono. Noa e ndalone kane entie e piny machon no, muma nyisowa ni e ndalone ji ne chiemo, ji ne metho, kendo ji ne nyuomore. Omiyo wach mar nyuomruok ni ema nowang'o i Jehova Nyasaye mowacho ni kaka nyithind Nyasaye nyuomore gi nyithind piny, omiyo mucha ok nosiki e ngima mar dhano. Nyithindo, ung'eyo
ni kaka wachiemo, ung'eyo ni kaka wametho nyalo miyo Roho mar Nyasaye wuog e kit ngimawa. Time kimiyo Jehova Nyasaye duong'. Omiyo e ndalo mag Noa, ji ne metho, ji ne nindo, ji ne chiemo, to kaka ne gitimo, ne ok mi Jehova Nyasaye duong'. Omiyo kata mana e ndalo ma kawuono ni, nyithindo, we anyiswe niya, gima wachamo nyalo miyo wabed mangima kata watho. Omiyo nyithindo masani, gik ma wachamo miyo ngima wabedo machiek kata bedo mabor. Omiyo kawuono nikech Nyasaye oheri, onyisi niya, ng'iyane gimichamo. Sukari mar mama minang'o no, ing'eni nyalo kelo ni tuo. Ne mapera midhi pona tichamo ma ok iluoko no, ing'eni nyalo kelo ni tuo. Omiyo gimoro amora michamo, gimoro amora mimadho, onego bed ni madho mondo Roho mar Nyasaye odag e kit ngimani. To ka Roho mar Nyasaye odak e kit ngimani, ibiro kwo. Kendo ibiro bedo gi teko mar lando Jehova Nyasaye, ibiro yudo thuolo mar donjo e kanisa, ibiro yudo thuolo mar wer ne Jehova Nyasaye, ibiro yudo thuolo mar dhi e skul, ibiro yudo thuolo mondo ngima ma Jehova Nyasaye nowacho ni ok wanakal 120. Imbi iteme dak, nikech sama koro wantiere ni, nyithindo ok dag maboyo. Nikech tuoche mabiro gi gigo ma wachamo. E ndalo Noa, ji ne chiemo ma ok ber. E ndalo Noa, ji ne metho ma ok ber. E ndalo Noa, ji ne nindo ma ok ber. Ne gigalore ma koth nobiro monego gi pep. Omiyo sani, Yesu Kristo nyisowa niya, onego wapuonjre kaka wametho, kaka wanindo, kendo kaka wachiemo, nikech ka wagalore wachiema wametha waninda, to Yesu Kristo biro ka wakwan gi ngima maber, kendo Yesu Kristo biro poyo wa pep ma ok wang'eyo. Onego bed ni waiko kit ngimawa, nikech Yesu Kristo oherowa. Mor, nikech ang'eyo ni Yesu mor kodwa ka wachiemo maber, kendo ka wametho maber, kendo ka wanindo maber. Kik wabed kaka jondalo Noa, nikech Yesu biro, wabed ka watang' ne richo, kaka Daniel notang' ne richo. Walemo. Nyasachwa me polo malo, inyisowa ni ndalo giko ibiro golo Roho mari e kit ngimawa. Mana kaka nigolo Roho mari e kit ngima mar dhano mane odak e ndalo mane Noa nitie. Inyisowa ni e ndalo no, ji ne metho marach, ji ne chiemo marach, ji ne nindo marach, ji ne nyombo marach. To kendo ndalo no chal mana gi ndalo wani. To wan nyithindo masani, Jehova Nyasaye yie mondo wachiem maber, yie mondo wanind maber, yie mondo wapuonjre maber, yie mondo Jehova Nyasaye wakend maber, mondo Roho mari kik wuog e kit ngimawa. Miwa kinde mondo kik wanywand kit ngimawa ma wariemb Roho. Nikech ka wariembo, to biro mari biro poyowa mana kaka pi nopoyo joka Noa. Akwayo ni nyithindo duto te mondo wadag ngima maber, nikibiro to wanyalo bedo gi mor ka waromo kodi e boche polo, nikech wakwayo kuom yie nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. An jadolo Elvis Onyango makelo nu chenro ni, kenda geno ni wabiro dhi mbele kod chenro mar Noa ni sabato mabiro. Amina. Asebayo mabor kodi yaruodha, kama nyober mar piny to kaneno, biyo aduogo iriya e jawarna, ye monde rwaka abed nyathini chutho, ye monde
chutho. Obedi chandruok, anasesingo nabiro bedo e tiponi mondo achame gikeni mane singo ni jogo duto maneno timo dwaroni, ni jogo duto maneno timo dwaroni. Obedi chandruok, anasesingo nabiro bedo e tiponi mondo achame gikeni mane singo ni jogo duto maneno timo dwaroni, ni jogo duto maneno timo dwaroni. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kuom kete wang' jowi mar Ramogi TV kod an Lauren Achieng'. Wan gi solo artist kodwa e studio ka. Ang'eni jowi mang'eny osepenjore ni en ng'a, to wuok kanye, to wuok e kanisa mane. Kikidhi mabor nikech sani wadwa ng'eyo ni Brian ni en ng'a. Brian, happy Sabbath. Happy day, Happy Lauren. day. Happy Sabbath with good news. Erokamano ahinya, amor ahinya kuom in iye mibiro. Kawuono wantie starehe SDA. Aneno. Ma watimo chenro mar Injili ngima. Amor kabisa. Abe amor ahinya. Ng'eni nitie jok mantie dala kacha to gipenjore ni Brian ni inyafulori ni in ng'a. Happy Sabbath ne jok maneno waduto kumora mora ma untiere. Mantiere kod nyaminwa iluongo ni Lauren, iluongo ni Amoko Brian Opio. Amen. Amoko Brian Opio wuok e dala mar Malele. Malele yudore kumoro ni Kabuoch and Homa Bay County. Amen. Amoko wuok e buo kanisa miluongo ni Ebenezer SDA Church mayudore buo Okota South. Erokamano. Amor kachopo kae. Erokamano abe amor ahinya ni iyie ni biane e studio waka kawuono wantie starehe SDA mond ji makiai ni Amoko Brian ni en ng'a. To kawuono waseyudo kinde ma waseyudi ma ibiro minyiso wani iwuok e gwenge ma Homa Bay.
Kamano. Erokamano ahinya. To Nairobi ka yudori kanye? Nairobi ayudore dala mar Juja. Kendo kanye masebede kadake kuom thuolo mosekalo chien. Kana asetieko sombo maga, koro sani akommute kaya kanyo kadhi kuma manye mag ringruok. Kamano. Erokamano ahinya. Brian, ang'eni nitie jok mani dala kacha to penjore ni Brian ni in solo artist ni chako wer karang'o? Wer nachako wer kapod atin. Kane antiere primary kocha to kaluwore gi mano ok nyal geng' kaachiel mag somo to gi mamoko mano ok nyal geng'. Nochuno mondo mi nawe wer matin mondo akwonga endelea gi somo mara. Bang' kana asetieko koro nachako wer officially 2021. Nyaka sani koro asebedo mana ka wer kachung' kenda. Ka nitiere be jok makonya in terms of maybe finance to gi yore mamoko manyalo yudogo yo mondo adhi atim go productions maga. Kamano. Erokamano ahinya Amoko Brian. Ang'eni nitie jok mapenjore ni Brian ni inema indiko wende go kendi koso nitie ng'ama konyi to inspiration iyudo kanye in kaka Brian? An kaka Brian, most of wende ga andiko kenda. Kendo inspiration ayudo kuonde mopogore. Anyalo kawo mana ndiko from one of the scripture, then anyalo loso kode wer maber kabisa manyalo gwedho ji duto. To gi seche moko ba nyalo ng'iyo kaka the current situation mar piny chalo. Kanyo ba nyalo kawe ndiko moko matin, to chaka loso kendo wer moro manyalo jiw ji. To gi gik ma Nyasaye osetimo ngimana. Gin gik madongo dongo ma sama para ayudo mijing'o mondo awuok kendo gi mijing'o motegno kaloso wer kagone Nyasaye erokamano kuom okenge duto mosekalo koda. Nikech gin okenge mabeyo to moko be richo. Koro seche mabeyo bobiro to warwako, maricho be kobiro to walamo Nyasaye to Nyasaye konyowa mondo wakal kanyo. Koro seche matingo wendego to make sure ni aketo gimoro manyiso ji ni Nyasaye nyalo gimoro amora. No matter the situation, Nyasaye nyalo goli kumoro maketi kumoro. Erokamano, Nyasaye nyalo gimoro amora. Amoko Brian, midhiero mage miyudo in kaka solo artist? Ang'eni midhiero to ng'eny. Midhiero ng'eny ok anyal kwano duto, but adhi bedo brief mondo ang'isi matin nikech nitiere ng'ato moro manyalo ng'eyo gima timore ne solo artist seche moko. Midhiero mokwongo mabiro en kaka ing'ene kichung' kendi kamae. Productions mang'eny ng'i kiwini wuon, ok idepend kuom jomoko. Koro seche moko iyudo ka seche moko pesa tin to into chunyi gombone mondo itim ang'owa mondo idhi time production kendo itim wende mang'eny kabisa. Koro mano achiel kuom midhiero ma kaka an kama seche moko miyaga miyung'o kabisa. Mar ariyo en high expectations mag joma nena oko kuchocho. Seche moko gineno ni Brian ogolo wer achiel, to Brian kosegolo wer achiel ging'e mana ni Brian osebedo mana ng'at moka, ng'at koro nigi pesa, koro we expect a lot from him. But atemo ng'iso gi nene an pod atema. Gibed gi expectation, but I promise ni I will deliver to them messages mabeyo. Kendo midhiero mwachako yudo nikech balancing wer to gi somba seche moko ne bedo matek kane antiere campus kocha. But they graduated some years back, that is back in higa mar 2024. Kaka wuon hapa ni an gi higa achiel oko. Congratulations. Thank you so much. And for your information, Medik, kituo inyalo nena. Dongana aseyudo Medik. Amoko Brian. Erokamano, koro midhiero mora madwa yuda tabira ira takonyi mapiyo. Erokamano. Mor manade ka wanyakonyore. Koro seche moko na yudo kinde matek mar balance somo to gi dhi e studio to gi timo gik mamoko. But agone Nyasaye erokamano kuom midhiero go duto. Poka give up. Poda medo mana dhi mbele mana gi injili. Kendo ang'eyo ni Nyasaye chieng' moro biro keta kumoro ma chuny osegombo ni nyaka bedie. Amen. Erokamano ahinya Amoko Brian. Okinyi ni ang'eni nitie jok ma johera mar injili ngima nenowa to kendo owacho niya, an kadwa yudo Brian ni obiye kanisa wa, obiye kiche kata obiye crusade mwa waiko. Jinya yudi kanye? Inyalo yuda kuonde mopogore. Mokwongo inyalo yuda gi namba mara, mar ariyo inyalo yuda gi email mara, to kaachiel gi social handles maga be nitiere minyalo mana inbox ati yuda. Ngiswa ne namba kawadhi kawatieko. Namba adhi wache gi Kizungu. Kizungu onge matek. 07 9394 0882.
Amen. Kidhi e social handles maga luongora ni Amoko Brian kumora mora. Amoko Brian pok aloko nyinga nyaka kawuono. Erokamano ahinya kuom jiwowa gi wendegi ma oseting'owa malo ahinya chakre ne wachake nyaka sani. Inya nyisowa wach mogik ka watieko? Wach mogik adwa wuoyo kodu kowuok e buk mar Mathayo 6:33 mawacho niya, many pig Ruoth Nyasaye mondi, bang'e gigo duto te midwaro biro ni kautelo kuom Nyasaye. Seek ye the kingdom of the Lord first, thereafter everything that you may need in your life biro bira e yo mayom. Koro en lemo mara, en mijingo mara. Ne gimora mora midware lak piny ka to ket Nyasaye mbele. Erokamano. Amen. Erokamano ahinya Amoko Brian, kendo wamor kodi e chenro mar Injili Ngima kaka isebet kijiwowa. Kendo pod wan gi Amoko Brian ka kendo odhi bet ka oweronwa to odhi jiwowa ahinya. Jahera mar Injili Ngima, kikidhi mabor inya oronwa ote e 23600 kata inya dhi e Facebook tiyudowa kaka Ramogi TV. Ka in gi wer mora mora ma idwaro Amoko Brian owernwa okinyi sabato malerni binya oronwa ote. Kikidhi mabor nikech wadwa dhi e yweyo matin to waduogo. Osiepe koda wede duto nyalo ringi, inyalo dong kama lich machalo gunda. Anto ageno Yesu jaka yuda nyalo duto. Osiepna mar adiera ndalo duto wuotho koda. Osiepe koda wede duto nyalo ringi, inyalo dong kama lich machalo gunda. Anto ageno Yesu jaka yuda nyalo duto. Osiepna mar adiera ndalo duto wuotho koda. Kata ondiegi ruto piny bendo timo mudho, masira kata biro Yesu chungo yamo. En osiepna majadiera, onge manyalo pimego. Wechene kare osesingo obiro timo. En osiepna majadiera, onge manyalo pimego. Wechene kare osesingo obiro timo. Kata ondiegi ruto piny bendo timo mudho, masira kata biro Yesu chungo yamo. En osiepna majadiera, onge manyalo pimego. Wechene kare osesingo obiro timo. En osiepna majadiera, onge manyalo pimego. Wechene kare osesingo obiro timo. Kaya okedona lwenje magoya. Orwakananga kadukoroma, oywe piwanga kaywako loha. Opidha chiemo kakech kaya. Jawarna kata ondiegi ruto piny bendo timo mudho, masira kata biro Yesu chungo yamo. En osiepna majadiera, onge manyalo
manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo kata onge giruto piny bendo timo mudho masira kata biro Yesu chungo yamo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo kata onge giruto piny bendo timo mudho masira kata biro Yesu chungo yamo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo kata onge giruto piny bendo timo mudho masira kata biro Yesu chungo yamo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo osiepna majadiera onge manyalo pimego weche ne kare osesingo obiro timo E gweng' moro mokwe chula, geno chopo e yor ng'wono. Ning'e ni chief kar kijende no to itimo maber. Kata kamano, e piny mangima en gima duong' ahinya. Ok ji duto maluwo chike moketi. Magi joma nade? Magi nyithinda. Magi bende. Utino no nyisana biyo kenda. Kora biro nyithinda. Owete ariyo ma chunygi onyosore, ma kech kod thuolo omako, chano gimoro ma ok nyalre. Ni kata pok adonje tijano, kata pok adonje siasa mar adonje. Adwa manyonu kony mina kelonu. Miriambo en gima nyalo hinyo ng'ato. Ka wuondo riwore gi adiera, kendo weche mopondo chako fwenyore. Gima ne ochakore kaka chenro moro mayot, ne olokore mobedo lweny malich. Idonge mane kawo nanga dhako chakomo e tong' kacha ni mondo warwa. Kinda adifulir mina gande. Ne chiemb jatelo e wi Nam Sinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Maulana, skiza changu kilio. E Pasaka ni watimo nyasi mar chier Yesu Kristo. Wakelo ni wende kwaya ka giwer gi duol mamit. Our hearts always hunger for. Kod jower mamoko muhero ka gipako Nyasaye kuom locho. Nochakre kuyo nyaka e mor, liel nyaka e duong'. Ne ochier, watimo nyasi mar Pasaka kokalo kuom thum. Ramogi TV kwayo ni Pasaka mochwere. Johera mar Injili ngima. Dwe mar ang'wen ni waketo ni en dwe mar jomachuo. Biuru machiegni jomachuo mond wapuonjre wach Nyasaye matut. Amosi jawinjo kamora mora ma intie en okinyi majaber kokalo kuom Ramogi TV. Ang'eyo Nyasaye osebedo kodi oteloni ndalo auchiel. An jatich Nyasaye Gordon Kennedy Okumu kaka donge South SDA Church.
an wuod Blasto Kumu, dalata ober kabuoch SDA Church. Kao kinde ni makende, jawinjo karwaki, maro mondo me wajiore kwa chako kinyini, kendo thuon wach makende mwadwa wuoye, wacho ni, bende pod Nyasaye nyalo yudo kata achiel kende, awach nuoyo, bende pod Nyasaye nyalo yudo kata achiel kende, jawinjo kapok wachako to walem. Wuonwa kendo Nyasachwa manyalo gik moko duto, jawarwa goni ni erokamano. Ipango kinyi maber ni kokal kuom Ramogi TV, mondo wuoye nyathini moro mawinjo duolni. Tie kodak mana ka kodundu, mondo giko mar wach Nyasachwa nyinge mondo yudu duong'. Kwa chako chenro ni duto te, wabolete Musa Lapi, mondo telo nyaka ng'watieki, to mana kuing Yesu wakwayo. Amen. Bende Nyasaye nyalo yudo kata achiel kende. Mwa thuon wach jawinjo kata janeno dan mondo walose kodi, kwa ng'iyo ni wane dak e ndalo mogik, ndalo ma dhano dich, ndalo ma dhano manyo, ndalo ma onge kwe, ndalo ma dhano wuotho koni gi koni, ka gimanyo kaka ginyalo yudo ngima, to ayudo ni kuom adieri, gima giyudo malong'o onge kech Nyasaye samoro pok obede manyoni. Iyudo ka joma chuo dich, chiwo gokinyi, wuotho koni gi koni, seche moko kibaji goyogi, to jipo madwa miyo kinyi makawuono ne kare ber mondo momi Nyasaye thuolo sama wuok, sama wamanyo, sama wadhi, kendo sama waduogo. Te yor manyo kata yor mopogore opogore. Wayudo keng'yo gik matinde timore kata e kanisni wa, kata kuonde mag dak, kata kuonde mag lemo. Tiyudo ka namba mag joma chuo dok piny. Kipenje to wacho no dich umenyo. To kipenje gimomiyo no manyo bo yudo to be ok oyudi. De karang'o ne wakwongo wamanyo mokwongo, wakwongo wamanyo piny ruodh polo jawinjo, wakwongo wamanyo piny ruodh polo wadwa. Mano momiyo topic mawuoye bende wacho ni bende Nyasaye nyalo yudo kata achiel kende. Kwa ng'iyo kanisni wa, wayudo ka mine ng'eny, nyithindo ng'eny, chuo thin, to mathin gi bende ok odich gi tich Nyasaye. To mane kwano kinyi makawuono, to mano be agetano kinyi makawuono, kisomo koda Ezekiel 22 kare 30 mawacho ni asebet karango mondo ayud ng'at manyalo gero ohinga, kendo madichung' kuonde ma ohinga omukore mondo okon piny. Kika kethi gi mirimba, to ne ok anyal yudo kata makamano. Polo kuyo, kang'iyo ka joma chuo onge kanisa. Polo kuyo, kanyo ka kanisa ne dhigi bathgi. Polo kuyo, kanyo ka miere dhigi bathgi, nikech joma chuo okaw tamore kaw thuolo margi. Bende wan joma chuo nyalo reclaim our positions in the church, in the society. Mane momiyo, polo wacho ni mondo mi ng'at ma ober malong'o monego beni tiyo ne Nyasaye ma polo ng'iyo, en ng'at mobedo thuolo kendo man gi mise motegno, man gi yie achiel, kendo jarit mar gige Nyasaye. To in thuolo momiyi kaka ng'ama dichuo, migawo mane mitimo e od Nyasaye, bende in nyisi maber ni familia mari, bende in nyisi maber ni society, ma king'iyo tiwacho ni kuom adieri ng'ani to ja Kristo. Chuo mang'eny wacho no dich. Chuo mang'eny chamo raha, kendo mino osekawo thuolo. Janeno kata jawinjo wadwa. Mano momiyo Nyasaye kuyo, polo kuyo kowacho ni osebedo korango mondo mi gigi timre, to yudo ka pod ok oyudi. To bende doyude kata ma jaduong' achiel kende moikore mondo tine Nyasaye. Bende doyude kata wuor achiel kende moikore mondo wuothe gi Nyasaye. Tiende ni wuone mang'eny tinde dwaro mag piny oseywayo. Wuone mang'eny tinde raha mag piny oseywayo. Tadwa na jiwi kendo amende jiwi okinyi ma kawuono, king'iyo koda buk mar Kwan 13, nyisi nitie jawinjo moro, jatich Nyasaye moro ma bende nokalo. Polo dwaro wuoro ma jachir, wuoro ma jaadieri. Inyalo bedo wuoro kendo ja Kristo, kendo iluongo ni wuon ng'ane, to ki jaadieri, in gi mibadhi e ngimani. Polo ok mor kodi. Mane omiyo Ezekiel, wasomo 22 kare 30, wacho ni bende onyalo yude kata ng'at achiel.
otemo rango to yudo ka chuo onge. Kanisa odong nono, kanisa odong gi mine. Kanisa odong gi nyithindo. To nikech chuo onge. Kanisa mar Adwen okelo migawo maber. Mar mondo mi wang'i koth nochako gowa kanye. Ken many, to many wach Nyasaye mokwongo. Ken gweth, to wamana kuom Jehova Nyasaye. Ang'o miyo waweyo tich Nyasaye kwa manyo tijno mag piny. Kisomo koda kwan 13. Kwan 13. Wayudo jatich Nyasaye moro wuoro moro be mano otegno. Mano kon kata ka piny tek to ok obi weyo. Ma iluongo ni jaduong' Caleb. Piny ma penjo okinyi ma kawuono. Bende wanyalo yudo Caleb machung' ne wach Nyasaye gadieri. Bende wanyalo yudo Caleb ma ka familia neno to wacho ni mae ja Kristo ma madieri. Bende in dadi ma ka nyithindo neno to nyithindo morgo. Bende in dadi ma ka min pari uneni to wacho ni kuom adieri you are the provider. Ma kore wacho ni kisomo koda Wesa 13 verse 1. Ka Musa oro ji mondo mi odhi ocheng piny. Musa oro ji mondo odhi ocheng piny. Tadieri ka polo limi, ang'o monyalo neno kuomi? Ka polo limo dalani, ang'o monyalo neno dalani? Ka polo limo odi, ang'o mane ginene odi? Maber minyalo wacho ni kuom adieri ng'ani to od Nyasaye. Ma omiyo wacho ni ka Caleb gi Joshua nogik, kichano ka sadhi. Wesa chiel wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ni Musa ni or joote mondo odhi ocheng piny. Kamano ma abiro miyo jo-Israel, joote go nyaka bed jotelo ma ng'ato ka ng'ato ochung' ne dhoot ka dhoot. Bende in ranyisi maber. Bende hikori mondo mi chung' ne familia mari. Bende hikori mondo itete ne wach Nyasaye. Bende hikori mondo mi ichung' ne ote mar Jehova Nyasaye. Ruoth dwaro ng'ama jachir kendo ma jaadieri. Ote maber kata ka ok asomo atieke. Ka Caleb gini noduogo, ne gin ji 12, ji 10 nokelo ote manono. Ote mago chunje ji. Jaamu maber, jadwen motegno maber, miyo ji jipo, kelo miyo ji geno. E odi kanyo e kanisa kamileme owadwa, bende miyo ji geno, bende miyo ji rieko. In amo aina gani? In amo mane? Adventist man mane? Mak nyal chungo ode, mak nyal nyiso ji ler, mak nyal bedo nyiso ji adieri. Caleb wacho negi ni ne kanyo to be kendo mo kich ng'eny, chiemo ber, lakini nitie jok majans madongo dongo, to wadhi uru. Dipo ka seche macho bedo matek kata od kanisa, midwaro jong'ad rieko, to chuo lal duto, chuo onge. Dong ayude ng'at machalo kaka Caleb od Nyasaye, mabiro chung', mabiro nyiso ji kanisa wach madieri, makawecho bedo matek to ibipingo kuome wach. Caleb nochung' gadieri mondo ibed ng'at ma Nyasaye ogeno kuome, mondo wach na man of God, ng'at Nyasaye madieri, nyaka ibed jadieri, nyaka ibed jaratiro, nyaka inyis ler e odi, nyaka inyis ler e kod kanisa. Mano kaka Caleb noduogo, nomiyo jogi geno. Jawinjo kendo janeno, polo miyo wageto kinyi ma kawuono ni mondo mi ibed ja-Adventist maber, nyaka imi ji geno. Mondo ibed ja-Adventist maber, nyaka inyis ji yo monego bed giluwo, to mana ka gineno kuomi. Sadi mang noyudie kionge, nikech wadech. Polo penjo, bende wanyalo yude kata ng'at achiel kende. Dona nyisi okinyi ma kawuono, e piny Israel noyud Caleb gi Joshua. E kanisa kamileme bende nyalo yudi. Mondo mi kod wong ti wacho ni era ikora mondo mi ora. Bende ikori mar tero ote. E this digital world kama wantie ni, in wuora ina gani, binyiso nyithindo ote maber, binyiso nyithindo ranyisi maber, binyiso kanisa ranyisi maber. Seche moko kanisa ni wadhi oko, nikech watamore kawo migawo marwa. We are leading from behind and not in front. Sausegik, kaka wan jotend kanisa machuo, kaka wan jotote Nyasaye machuo, we need to lead from the front, not from behind. Mondo mikuyomiyo musebede kanisni wa, kanisa oduogi mondo ote Nyasaye ochope yo makare. Caleb biro to miyo ji geno.
okinyi ma kawuono ang'o mineneo mano miyo Isaya 39:4 kane malaika mag Nyasaye Hezekia nopenji nowachone niya kane gichopo nang'o mane ginene e odi ang'o manie chunyi okinyi ma kawuono ma Nyasaye nango mosedich kata yori mar manyo pas atamala di mimiyo Nyasaye ngimani atamala di mimiyo Nyasaye migawo mari owadwa agombo mondo mi kibedo janyuol maber kata Kristo maber ma Paul wacho mondo mi itigo timiyo wacho niya ket chunyi focus on the promises not the problems ibedo ng'at moro mamiyo ji geno ok mach create problem kama ji nitie kaka Caleb nomiyo ji geno kata obedo ni challenges ne bedo mang'eny to norito geno mare norito yie mare to mane ng'ama polo manyo to mane ng'ama familia manyo e tinende ma wantie ndalo ma piny tekni ing'e samoro kanisa nyalo kethore samoro society nyalo kethore kech ng'ama miji direction onge kinyi ma kawuono ne adwa najiwi ni kata gik mawuok e dhogi in janyuol miwacho ngeche 18:21 ni lek mowacho ni bede wach moro mamiyo nyithindo mor mamiyo familia mor mamiyo nyithindo geno to ok wach makuong'o lep achiel ni ober to ketho mano kata Jakobo 3:9 bende kwasiro wachno ni wastiwe chweche moko kar gwedho to wan wakuong'o kinyi ma kawuono bende polo nyalo yudo kata ng'at achiel kende manyalo bedo kindi to stand between the gap ne jogo moko ng'eyo to the society mondo mi yoduogi ir Nyasaye to watamore kwaneno ni wadich mano miyo wer moro wacho ni in kidich nikech parruok wamiye Nyasaye kinde magikene wang'e ni wan e ndalo mar giko wadwa Satan temo mondo mi oke to jomokedogo mang'eny gin joma chwe kanisa jomokedogo mang'eny gin nyithindo machwe kanisa iyudo ka onge kwe lakini Caleb nokong'iyo challenges manengo nokong'iyo nete manengo to nong'iyo gweth kachiel kod geno ma Jehova Nyasaye nopango ne jo-Israel kinyi ma kawuono mane gombo nade mondo minami mondo mina nyisi ni Jehova Nyasachwa oikone kanisa mare oikone familia mare gigo maber gigo malong'o to mana kikawo migawo mar mondo mi wach niya I will go mano kalo kinde mokalo bende ini wuon king'iyo koda Jeremia 13:20 kano openje niya to bende kodhi mana mini gin kanye bin gi dwoko no jawinjo why is the flock that I gave you migawo mano mini gitiyo go nade gweth mano mini gitimo go nade mwandu mana mini go itimo go nade wan gi dwoko machieng' moro achiel ka wuod Nyasaye biro kibi wacho ni niya ni nadich sipa mai kinde wabed jo adieri e wuodhwa wabed jo manyiso nyithindo yo makare wabed jo adieri kata yoto mar gino yorwa mar chiwo ne tich Nyasaye Nyasaye manyo okinyi ma kawuono mar mondo mi omany wuora achiel kende kata janyuol machiel kende madichuo mar mondo mi olok joma kare jomodak machiegni mar mondo mi watine Nyasaye samo winjore onge samoro e piny Nyasaye lodo Caleb gi Joshua kama wadaki ndongo nyalo yudo ng'at achiel kata ji ariyo Lut nochung' Abraham nochung' wazee wa imani nochung' ito in kanyo siepa gombo mara okinyi ma kawuono ne kama nindo gowane kama wanindeno kama yom osebede wa malo mondo mi watine Jehova Nyasaye wa malo mondo wawuothi Nyasaye luongowa Nyasaye dwarowa mondo mi wawuoth kode mar mondo mi wati kode mar mondo mi water ote penjo maduong' katieko wacho e Westman wasomono e buk mar Ezekiel ni to bende de yude kata ng'at achiel korango polo bende de yude kata ng'at achiel jawinjo pod nitie thuolo mai sama nitie thuolo mar mondo mi Nyasaye oti kodi e yo makende mai sama kende Nyasaye manyi mondo mi oti kodi
Mae sama kende magweth mar Nyasaye nitie. Mae sama kende mar mondo mi bed ler. Mae sama kende mar mondo mi nyisri ni ikori. Kaleb gi Joshua nochung'. In bende akwayi mondo mi ichung'. An bende aikora kakwanyo Jehova Nyasachwa mondo mi oti koda e tinendeni. Kaka nasewacho, an jatich Nyasaye, bodon Kennedy Okumu. Namba na en 0720 57 18 33. 0720 57 18 33. Walemo. Nyasachwa kendo wuonwa manyalo gik moko duto. Adieri paronwa ni jwan joma chuo wasenindo kendo kwasewuotho kodi. Mor mag piny Nyasachwa osediyowa, dwaro mag piny osediyowa, chandruok mag piny osediyowa, kendo kwasebedo ranyisi maber ne society. Bende kwasebedo ranyisi maber ne familia wa. To tinende ni parowa nyadichiel kendo Nyasachwa mondo waduog kama in waintie. Wawuoth ka kendo winjore. Wasome wechegi mondo wachni obednwa ler. Wabede ranyisi maber ne familia marwa. Mondo Nyasachwa kama yom osebede. Nyasachwa mondo waduogi wawuoth kama ler. Kanisni wadhi koni gi koni kendo dwagore piny nikech joma chuo odich ni menyo. Nyasachwa seche moko gik mang'eny osewuok e dhowa kendo kelo pogruok e kanisni wa, osekelo pogruok nyaka kuonde mwadage. To wakwayo osiepwa ni miwa rieko, miwa chir, mar mondo mi kwawuoyo, mar mondo mi kwawuotho, mar mondo mi kwatimo gimoro amora, Kristo mondo mi nene ngimawa. Erokamano kuome watinende kokalo kuom Ramogi TV. Mar lando wachni maber. Jawinjo moneno kendo winjo, Kristo mondo mi gwedhe. An bende telna kod familia mara. Kawane sabato mari maler, Nyasachwa mondo mi tele. Malaika mage oumwa kendo med ritowa. To mana kueng Yesu wakwayo. Amen. Nyasachwa bed kodu, Nyasachwa med rito nyaka chieng' machielo. Jahera mar Injili ngima, arwaki kendo e chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima kod an Lorin Achieng. Sabato maler ni wayudore starehe SDA Church, kendo wagone erokamano maduong' ne Pastor Mutuku kumiyowa kinde mondo watimane chenro mar Injili ngima starehe SDA Church. Okinyi makawuono ni nasewacho ni inyaoronwa ote e 23600 kendo aneno kantie ng'ama wacho ni en iluonge ni Tom mawuok Kindubeyo, wacho ni aneno chenro kendo agwedhora ahinya. Erokamano maduong'. Ntie Ambassador Diki ma wuok Kisumu, owacho ni oneno chenro to kendo ogwedhore ahinya. Ambassador Diki kiwuok Kisumu, erokamano kuom kete wang' jowi mar Ramogi TV. Okinyi ni ntie ng'ama noorona ote Viona mawuok Mombasa, owacho ni an agwedhora ahinya kendo agwedhora gi wende ma solo artist ma ukelo e studio kawuono weronwa. Erokamano ahinya. E studio kawuono wasebet gi solo artist miluongo ni Brian wan kode ka to kendo osechako gwedho wachakre ne wachaki nyaka sani. Jahera mar Injili ngima, inyamedo oronwa ote e 23600 kata inyadhi e Facebook tiyudowa kaka Ramogi TV. Wasetieko chenro mar Injili ngima okinyi ni. Jahera mar Injili ngima, agoni erokamano nikech ne ichako kodwa chakre saa 1 nyaka sani saa 3. Adwagone Elda Odote kod Elda Opere Nyaroya. Erokamano ahinya kuom miyowa neno mar lesson mar jumani. Erokamano ahinya Pastor Elvis kod Teacher Beryl kuom kelonwa children's sermon okinyi ni mawadendo ni Lulu mag Yesu. Erokamano ahinya solo artist wa makawuono ni Brian ma obiro e studio to kendo oweronwa mamit ahinya wende makweyo chuny maber. Erokamano ahinya Brian. Kendo erokamano ahinya Elda Gordon Okumu kuom jiwo joma dichuo. Ijiwo joma dichuo maber ahinya kendo joma dichuo ne wawacho ni dwe ni te en dwe mar joma dichuo. Kwa hivyo joma dichuo suduru machiegni mondo winjane wach Nyasaye, wach masudowa but Nyasaye sabato malerni. An Lorin Achieng, nyaka warom sabato mabiro cha. Happy Sabbath.
chandruok pile piny maru Yesu ong'eyo mago duto ket genoni kuome obiro resi ngima piny nyalo dhieri nono chandruok pile piny maru Yesu ong'eyo mago duto ket genoni kuome obiro resi piny galagala piny kelo kuyo gen kuom Yesu pile obiro kedoni obiro yweyo pi wang'i obiro maki gi lwete sika sika etie msalaba nyathiwa pimne weche duto en machiegni kodi piny galagala piny kelo kuyo gen kuom Yesu pile obiro kedoni obiro yweyo pi wang'i obiro maki gi lwete sika sika etie msalaba nyathiwa pimne weche duto en machiegni kodi teke mag piny Yesu jawar wuoda hudi chaka yuda telo twaluo bang'e onge gi luoro Nyasaye nyalo duto oloyo rateke mag piny Yesu jawar wuoda hudi chaka yuda telo twaluo bang'e onge gi luoro Nyasaye nyalo duto piny galagala piny kelo kuyo gen kuom Yesu pile obiro kedoni obiro yweyo pi wang'i obiro maki gi lwete sika sika etie msalaba nyathiwa pimne weche duto en machiegni kodi piny galagala piny kelo kuyo gen kuom Yesu pile obiro kedoni obiro yweyo pi wang'i obiro maki gi lwete sika sika etie msalaba nyathiwa pimne weche duto en machiegni kodi piny galagala piny kelo kuyo gen kuom Yesu pile obiro kedoni obiro yweyo pi wang'i obiro maki gi lwete sika sika etie msalaba nyathiwa pimne weche duto en machiegni